Bas Jakoram Gajwang' pod wan mana tiere e gweng' ma Lul Village ei Usigu Division e Imbo kaendi Nyakwarom Gajwang' ka jaduong' Thomas Okoa Achando ma wadhi e nyime gi mbaka mbaka mane wagoyo juma mokalo ne wagoyo mar dimo ma, ma, mar Nyang'idia chi dimo. Kawuono wadwa ni wago gi jaduong' mbaka e wi gimachielo kendo. Wadwa ni jaduong' omiwa sigand got Ramogi ni. Ema wadwa ni omiwa sigande. En got ma humbe ng'ongo e piny Luo kaendi kendo en got man gi tudruok maduong' kabisa gi jaluo owuon. En godo gi tudruok. Wadwa ni wawinj ane sigana mar got Ramogi ni. Jaduong' kuong imosie jopiny mondi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou ni mrembe uru. Erokamano. Bas ma jaduong' Thomas Okoa Achando mane wabedo go e juma mokalo idwa ni wago kode mbaka kawuono ni endi makelo ni chenro ni Nyakwar Mgajwang' en an James Rabala ijaluongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. Jaduong' kwachako achaka o ngeknwa mbaka got Ramogi ni. Godni en god mahono nikech kwawuok Egypt to wadhi Sudan. Egypt kwane wawuotheno gima ne waluwo ahinya ne waluwo yath moro notho. Kendo kamoro amora ma Nilotic odakie, obed Masai, obed Jaluo, obed ng'ama nade, nyaka inwang' otho e gweng'no. Othono ne konyowa kaka chiemo, ning'wede kaka alot, to nyithindego bende inyalo tedi. Kata sani kidhi Kerio Valley giri titede, timiyogo diel chame, to kasechame to pokone ikawo chunyne cha titedo, tibiro cham, to imodhe pi e ngima ngima. Ne en mar kech. Koro joma wasungu mariek to luonge Nilotico aegyptica. En yath mochung' butani. En yadhni. To en ema. To en ema. Ma otho. Motho. Agole Sudan. Igole Sudan. Dimo kane osenyono pinyni, Ramogi kane osenyono pinyni, mosewuotho e pinyni ma gisepogore jomoko dhi kono dhi kon. To giwacho Ramogi Ajwang' obiro bochopo e gunda ne kae. Gunda ne ka oting'o gik mang'eny. Mokwongo equator moa moa Timborua bodhi Maseno bodhi Alego Kogwong' okalo e got Ramogi. Kama okale no nitie yath moro nomuonyo le. En kitero leyi nitong'o ni to le wuok e lwet mine kogo punglu kumolale kumolal nie tikia. Nikech ang'o? Otimo le nade? Omuonyo le. Eh. Nomuonyo le. Kigoye di i to le lal alala. Lal lweti. Kama ne lal ni Elija giri. Ka jodhi tong' gine. To en yien mahono. En yien mahono. Iluongo nomuonyo le. Kaka idhiye e got Ramogi ka, ibo nwang'o ka nitie rapogi. Mane jogi piage tongegi ka gidhi lwenje nikech pinyni joma nodakie ne gin Masai, ne gin Kalenjin, to ne gin Kisii. Masai moko odong' kae iluongo ni Waipi odong' thurwa ka nyaka sani. Kisii bende kata kidhi kuonde moko inyalo nwang'o ka gintie kanyo. Kalenjin be kidhi Alego Kogwong' iluongo jomoko ni joka Nyaudo. Sani gidonjo kuom jogoma ema nokawogi. Koro giluongo ni wan jogoma to jogo nokwanyogi koro gin joka Nyaudo. Udo ni tiende ni gichwo kondo mar udo e wigi. E wigi. Oh. Kane gibiro kane gichwo kondo mar udo. Godno gin gode ariyo. Nitie Ramogi matin, Ramogi maduong'. To piny ka niluongo ni Dudi. Dudi kanyo ema kata kidhiye sani to chieng' kochopo saa adek eka koro in kineno chieng' koka ochako opowore koka inene. Ok okinene. Saa achiel gi digi ariyo pod onge ler ema ineno to chieng' wuon to ok ine. En mane jo joluo duto ka wach nitie momakogi to gidhiye. To ji duto ok idhe. Sama owuoyeni ng'ama nyalo idhe to waluwe mwayudo kanyo nikech joma ne wan kanyo ni wadaro to moko ne oduok ka koro piny tho ni en wareje kata walwanga. Kwen mane girito tie godno. Koro ng'ama rite sani en jakowil miluongo ni Aidi. Ng'ama rite sani en Minyejra modak kanyo. odak kanyo ero kata kidhi kanyo tibo nwang'o ng'ato ma Ibrahim Ogola jodak kanyo. Jokadimo ma joka Maganda be ni kuro. Jogoma be ni tiende bathe komachielo e wath Kopondo moa e Lake Sereni. To sani to ji dhi e godno ka picnic. Ok gilos gima gidwa dhi timo. O gidhi kaka joma Ma madho bayo, ma tourism. Tourism. Maonge gimomiyo idhi timo. Jolimbe ma koro dhi mana ng'iyo kaka ng'ato yango chiayo kia ni Rasanga jokelo pesa ji ochamo jomoko nindo to gikia gimoterogi. Kanyo nitie yien kit yien te ma e pinyni mane ji tiyogo. Achiel kuom gi yath ma minyalo nwang' kuro Waswahili luongo ni ofunjamuri. To wan thurwa kata luongo ni ofunywa. En yath moro marachar. Ong'eny thurwa ka ahinya. Mano nitiyogo. Ka wach moro neno momako ji to kanyo midhiye. To kanyo miwuoye kode. Tiyango gimiyang'ono. To gimoterou no misango moterou kende mutimo. Misango no joma mama ok dhiye. Chuo kende madhiye. Telo bende. Kidwa notelie. To joma chuo mawacho ni go ogendini go matelo. An ajaka jong'o, ajaka dimo, to ajong'o tin. Ok atel. Ok itel. Ok atel. Nitie chik ma nyaka luw kidonjo e godno. Ng'ano ma ng'ane ma ma tel. Kidhi e ka kidhi e god Wadhi e god godno, Ramogi. Koro ng'ane ma mondo otel. To sani to ji momore amoma ng'ato amna kure ng'ato a South Nyanza to omomo ni ma wach man kwarwa ni ka. To konono ni en to kwargi to otudore gi kanyo gi kanyo. Gi kanyo, he. Koro ilalo gik mang'eny bugino lalo gino. Ka joluo dwaro mondo oket got Ramogi obed gima giluoro to gimiye luor. Sani gichielo kamoro ni ema ji dhi timo ga e picnic go. To chiele mana kinde ma ikawo pesa to ka pesa oserumo to kendo gino gore piny ok odhi mbele. Onge kata tourism inyalo ne onge. To thurwa ka wan kuonde ma ji nyalo dhiye kaka got Ramogi no nitie Ramogi kanyo jokowil modak kanyogo. Nene mondgi odhaw kalaro wach ma pong'. Bogipogo nono. Owil opogo nono gi mama gi owadgi machielo Nyairi. Pong' mane gilaro no pod nitie nyaka sani kidhi got Ramogi to inyisi ni mae pong' mane ji laro. Kanyo be kidhiye nitie dalano ne nitie loch mane otwe e roya. Higni machon 18 something. Lojno pod nitie nyaka sani. Nyaka sani. En loch mar kede koso en loch Nene mar nene ochwowe kama nochwowe no to nyono piny bo bo ginego bo ochako bedo yath. Koro en yath mana moling' aling'a kanyo. Yath mo ma muhundhwe en oling' aling'a kanyo ero. Ing'e ni loch gi nyalo gure kaka yien gi mane kuogo. Kuogo ni kichwo piny to osemna moko. Osema moko, he. Odongo adonga. Koro mano pod mago honni manie e namno. Pi moro be ne nitie jolejo ne tuomo ga ewi got kucha. Mane en kar pong' kar le gine gieki kama ne nitie rapogi gi. Ji osechafua gino bochafua gino motie kidhi to ni pino no ok onene. Nikech ji teme gi timbegi. Mano ema oseduoko chien kaka oganda. Koro juok Ramogi okun. Okun. Otabore koro pi ok Koro wuogi. pi ok wuog. Mondo ji Koro ji kuno okaw. Omiyo gik mang'eny okethorenwa to waparo ni wan nyikwa Ramogi Ajwang' to kuma Ramogi Ajwang' nitie to wakia. Be ok warit gigego. Kwarito gigego, dwasomi. Ok kaka thurwa ka nyocha wan ga ng'ato kaka Professor Ogutu mane en kinde moro en jalup en jagoro mar Luo Elders. Mano ja sigana malich ni ja historia, ja history. To kata kidhi kuome ipenje to in en oganda mane? En oganda miluongo ni Wasongo, ok ojaluo, ojamageta. Jamageta. Oa Tanganyika. Koro kata ka en miwacho ni otelni, kuma odhiye no, duogino ok ni kode. Ok ni kode. En asome ma koro tere kanyo, to gino to ok ni kode. Mano emomiyo okwas gik mang'eny ma udhiye, joma tindo ok utim research ahinya. Koro research no kok otime ahinya, to be ok oluore. To chan kuonda kwara miluongo ni Badia no, pod liende nitie nyaka sani, to Badia otho 18 something. Liende nitie nyaka sani. Pod liende nitie, kite mane oket kanyo pod nitie. Warito hemko mar pinyni. Gunda dimo pod nitie nyaka sani Musori. Pi mapong'e ga, to wuodwa moni dimo nogere bende. Bontie ot kanyo ero, sani wiye mokethore, to wagombo kaka oganda mondo chiemo walose. Chandruok mantie, jomoko loke puothegi. Pure. Mano puotha. Moko usi. To ka dhano dwa timo maber kaka dalawa ka, katho ka boyika, olienda ng'ato ok tugie. Kaka liend babana pod nitie. Otho 2010. To ok tugie. Kata ka mama notho to wayiko bute. Nyara moro cha notho wadhi yiko bute. Mondo wamiye luor. Sama wamiye luorno, obedo parowa. Na, nyithinda kara pod para. Emomiyo un joma manie thuolo mar puonjo ji. Wawenduru bende mar dhi e redio gi yanyo ji. Nikech iyanya to ikia ni an ng'a. Kamano iyanya to aoroni mana ludha ni "Ah, dhi wachie gi ng'ano wachie gimomiyo oyanya. Ibiro tami duoko. Koro iwacho eh, jaduong' cha oira ira jaduong' cha kata mana jajuok. Nikech idonjo e lweny mok mari. Joluo wacho ni ok idonj e gik machal kamano. Mano adier. Koro utemo luoro gik moko. Mano adier. Kendo wasechwanyore e gige mang'eny. Nikech jodongo wasebedo gi chandruok mok wanyal romo bwalos girwa. Mano adier. To nikech wakawo politics wariwo kod culture. Culture opogore mabor. Kel culture en orito oganda, orito chik mar oganda no. En luwo kitgi gi timbegi. Luwo kitgi gi timbegi. Ok ni kendo iketie mari. Ni in kwasi an madwari to in ng'ane to ok adwar. In in Nyasaye mapogo ji. Gima idwaro ok aniyud. Got Ramogi kaendi ber mane ma inyalo wacho ni oganda ma koro Bayimbo kaendi o ber mane koluwore gi weche ma kitwa gi timbewa gi endi en ber mane ma Got Ramogi koro kelo ne ji e gweng'ni kata ma ji nyalo sugore godo e gweng'ni? Sani waonge gi sunga nikech ok wati kode kaka dwarore. Wamwomore. To ka wadok e sunga, bu train ji nikech un un thuolo mar training un gi ji seche te. Ji oduog chien odwar jodongo. Idwar moko Homa Bay, idwar moko Migori, idwar moko Kisumo, idwar moko Siaya. To kisedwarogi to ji bet piny pimo. Watimo ang'o? Ma gini watimo to kadho akadha ni. Wan thurwa ka kane kata wadwaro mana ruoth mineno waherono. Chiemo ne wadwaro ruoth. Ng'at moro ochung' laro ruoth, ng'ato be laro ruoth. To jowa obet piny. To dhi penjo mariek. Watimo ang'o mondo ruodhni kik kalwa? To wacho ni, "Ah, to thuondu cha wiu owilgo. Koro dhiuru e yalo. To udwar jodongo ariyo ma nyaka bed e burano. Udhi udwar Jairo Okello mane chief. To udwar Awelo mane Karande. Obed e burano. To kubet kaka wabet e yathni, bo thuolo a e wi yath. Bolwar piny. To ung'iye ang'iya to kochako wuoth boroch kanyo to kik uyal unwang'o ruoth. Yadhno mwalo kani en chwo moro kadero uno ndili. Koro ji obet oor ng'ato nodhi owach gi jogi. Tawelo kod Jairo ne ok jowinjre ok mosre. To gin joka ng'ato. Koro ng'ama noor ni iluongo ni James Ndieo Abungu, wuoyi mosomo loka. Kochopo to owacho ne Awelo ni wawuotho oko. To muguruwa ma piny owacho ni wadhi wayal. To ka thuond weche obiro moroch to wanakaw ruoth. To joma nyaka bed e burano en Jairo to gawelo. Japuonj in mwaori. Dhi wach gawelo. Kendo idhi wach gi Jairo. Bowuok kanyo bodhi ka odhi Kawelo, nikech Kawelo to chiegni ka Mombasa ka. Konwang'o Awelo, to kosewacho gawelo, to Awelo wacho ni, iwacho Jairo? Ah, Jairo ok awachone. Kiny ong'e ni kowacho ni owacho Jairo, kama ng'ani kidek lokore. Ah, pok awacho Jairo. Dhi wach Jairo. Kendo odhi ka Jairo, koyudo Jairo bende opimo ni, isewacho ne Awelo? Ah, pok awacho ne Awelo, dhi wach ne Awelo. Koro kobiro to owacho ne joka, joma owachona ka oyie dhi iro giduto. To giwachoni ang'o? Ng'ato ka ng'ato penja ni iwacho ng'ane, ng'ane iwacho ne ng'ane. Jodongo noa kanyo gi wach achiel, ni ka joka ng'ato dhawo e dalagi, to lweny obiro e dalagi, lweny giketo tenge, gilawo mana common goal. Wadwaro ruoth ko dondruok me dala cha wawerego. Walawo mana gima wadwaro ni. Wayud mondi. Kane gidhi adiera to thuol noa e wi yath to olwar. Joma tindo mapok nowinjo wachno to thuol manade wabet go to ji obet. Isiemi na ng'ato onge ma wuoche kod ling'. Isiemi le eh, jodongo to oseng'eyo momiyo thuol Oseng'eyo. momiyo thuol nolwar Thuol kanyo. obiro, Eh. nikech mano nyang'idi acha ma chako ocha. Mano e thuondu cha. Mano thuondu. Nyang'idia ma chi dimo cha. Eh. Eh, mano Koro oling' oji oling' kae chako wuoth. Kochako wuoth kodonjo e bungu to oroch. To ji ong'iye ang'iya ma koro odhi ma koro ok nene. To jodongo wacho kaw mana kombe ji chak wuoth. Ng'ato ok wach kata ni wadhi, ichako achaka wuoth. Manyiso ni Nyang'idia ni be ne konyou kaka Ne konyowa. Nokonyou kaendi kaka Nokonyowa. yalo buche E be. buche be nokonyowa. Ehe. Koro kochopo kama eh, jomoko to penjo. Eh, tang'o ang'o miyo pok wayalo to kendo we bura? Ng'at ma duoko gi onge. Jawuok dhi madho chae Usigu. Usigu kacha ne nitie hotel moro mar Ong'ira. Gidhi madho chae to ginwang'o kanyo ng'atwa mane nitie no mala remo kotieno. Abo gikadho kama diny. En owacho ni yadhni tuo to tuo mana kaka owachono. Jabilo ba pok ode nyaka dede. To oyude ka ometho kanyo, ometho to bodyguards mage to chung' rite. To owacho ni wakure. Ah, wach ruoth thagwa ka. Ilaro ruoth kae. To Oloo Nyangowa dwaro ruoth. To nyicha ne owachnwa ma, owachnwa ma, owachnwa ma, koro waneno mano ni koro en ma wadhi nwang'o ruoth. To owacho na, ah, John ema bedo ruoth, ng'ama nobed ruoth mopogore gi John onge. Awachonu donguru adonga kamano. Otimore. Omala no bende nigi bilo bende anyuola wa kae. Obe jalul ka to odak Ururi. Koro anyuondu ne en anyuonda jobilo. Ne jobilo ne nitie. Ang'awa konywero ma jasakwa mowadgo mamo ne dwaro ruoth. Gichung' ng'ato moro Naudo Gada. Mochako Colonel Audi mochako Audi ma un ga Kisumu kuro. Bade dongo. To Audi ne japolis. Koro ang'wewa to mana dhano adhana ma e kor piny. Kochopo ni to obiro kuom Mala to wacho ni Mala chandruok ne. To Mala owacho ne, Rusakwa, dhi usenge ikelna bia cases ariyo gi soda crates ariyo ikel ka. Koro kel gimadho e tie yath. Ma gimethoni. To koro jago wacho ni, ah, to sa orumo jaduong' ok iwachnwa gima thagwa ni kaka dwa wach. To na, dhi adhiya Urusakwa, Auri to dhi yombi. To mak mana ni in mibedo ruoth. Odhi yombi to in mibedo ruoth. Koro gidhi riembo ni kata kupenjo, eh, to wacha wach matek manade. Midhi yomba tabedo ruoth ni. Koro ka gidhi e dala to gipimo. To ng'ato wacho ni ye, kaka Omalo wachono, e kaka dhi bet. Kane giling' chieng' ruoth, Audo yombe. Ka oseyombe koro oket gi kom, DC ochung' ogudu. Dwa keto wi ng'ane Audi. To kapok pod ogo mbaka kia nade uneno kura koyombo nie to oneno apiko moro ma mar Honda kochopo mar sirkal. Oneno oneno CID mar sirkal kodonjo. To gone sarut. Kasegone sarut to oting'o bahasa moro to miye. To yware chieng' to somo. Kosesomo ng'acha to ing'e aya. To penjo Audi ni to Audi encha ni wach ni japolis nie. Nigo ng'ato gi bunde? Nie. Iyalo ga? Nie. Isetieko burano pok orumo. Ang'awa mabedo ruoth? Ang'awa bedo ruoth? Oloke gi bilo. Telo no olok gi bilo. Mago malo timo. Koro ne wan kama nene ok en gweng' monego sani chaye nikech koro piny olokre ataro. To Omala no okonyo ji mang'eny. Okonyo Sagini ma ja Kisii. Lawrence Sagini. Lawrence Sagini ne jodwa dhi Lancaster. To miyo nyako moro ich to chon kane imiyo nyako ich to musungu wacho ni nyaka maki botweyi. To koro okawo nyako no otero ni Dr. Ouko Njega ma wuon mama cha nene cheko ga buge mag sirkal gi. Kochopo ni e osiptande ne en Kitale. Ouko mar chon e controller. Mano wuode, wuod Ouko ne oseng'no. Tikete nyako nene kitanda to jane tho. Nyano tho. Kara ndo osemiye yien moko muonyo. Wacho mako Sagini, wacho mako Ouko. Osiptal iloro. Bolor. Bouko dok Nairobi. To Uko nokendo nyamera iluongo ni Yoni Ohera. Nyasbudi. Wachone, Jaugenya, an gowadwa moni wuora moni buka. Buka ong'iyo go, go mala. To da, mala ni botelo, wadhi. Chopo tiwacho buka na, ah, mano wach matin no, wadhi. Tinwang'o mala kobet, igone mbaka. Nyara in e Nyasbudi nie. In wach mochando jaodi nie. Jaugenya, kel kong'o ji joma ka go madh. An ok amadh chang'a, an amadho bia kod soda. Owacho ni chak wuoth idog Kitale. Idhi yalni, idhi yawni osiptal gi gik moko te joma nene ya bura nomako sagini go mag wach korumo. Ouko nyoda otho ka en daktari. Odhi to kendo Onwa kiyawone kochopo ni mochopo yudo ni to jo Land Rover osechopo files mage te yawo. Bilo chako loko bado. Chako loko mano. Moyawde. Oyawone. Mano mala be otimo thurwa ka. Arena DC ma ja Uyoma. Bende odhi limo Mala. To Mala wachone ni wuod Uyoma kendo nyar owadwa to joma inwang'o kagi gisemer kong'o mimigi cha omerogi. Koro kaw ng'ani ter ode, kaw ng'ani ter ode DC. To DC ah jaduong' anyalo na chiwo pesa ma gikawo go kata taxi to gidhi an ok anyal timo mano gi mtok sirkal. Kidich kamano to ah kochopo ra gine outer ring ogore piny gi mtoka bo mtoka no okethore te en odong' kochung' e dier ndara ento ok ohinyore. Kochopo e ot opimo gimotimore to jaode wachone rayori nyar ohera kiny dog ir Omala dhi go chongi piny. Wuod Uyoma nyi chopo maber. Ai, jaduong' nyoka chopo. Ang'o nyo timi kendo ma nyi ringo piyo cha. To kane okethore, ogore piny bokethore bokethore kabisa boywa ywaya kitero. Kendo kik ichak itug jakadimo. Dhi. Idhi miyi mtoka manyien, ng'ama biro lawi to onge. An Omala Kotieno ema wachore ema kadho kama diny. Mago waneno. Omiyo Kwasi Got Ramogi nonyuolo ji mabeyo. Got Ramogi onyuolo ji mabeyo. Jobilo madongo. Jobilo madongo. Got Ramogi. Mane ikoro piny. Ikoro piny to gik matimo timore. Timore. To sani. Oh. Awuoro. Koro erokamano yawuoyi ang'e ni penjo to uonge go. Tawacho nago erokamano ahinya ni Kwasi. Kuom biro mondo inena. Amba go erokamano kuom yudo thuolo mar go koda mbaka. An e jalup nyandiko kongadi, lum nyadundo dhiang' chamo kokulore. Erokamano. Nyandiko ur Karachuonyo. Lum nyadundo dhiang' chamo kokulore. Wan nene watiyo gi Riaga. Ma ka ne watiyo gi Riaga to deputy mar Riaga ni jaduong' Otondi ma koro Nyasaye okawo. Wago mos makende ni tho mar jaduong'. Erokamano. Koro gima watimo ahinya kaka jodongo mwadong' ni mwatimo en AJS, Alternative Justice System. Mwatimo ka wach moro nitie midwaro kata lweny moro omako ji e lopegi to wanyalo dhiye. To mok watim ahinya mosechwandowa en bedowa nwatim gimomiyo wabedo jodong Luo. Pod watemo kwayo joluo mondo opuonjre kata joma odhi skul opuonjre le nolalnwa kanye. Mwarikni arikna le olalnwa kanye. Onge ng'ama ok dwar wadgi. Ka in kuro koro kine ka wuoda cha macha jaduong' gweng' mara. En koneno to ong'eno makwasi aneno. En morwa. Kokel mana orero moro ni makoro ni mapango ji pango dholuo to wakon ah eri puonjri dholuo ber to ok ber ahinya. Watang'uru. Watang'uru. Wa ai lweny ma ahinya no. Joluo dhako mon moko ariyo nene odhi Kiteng'a mar rech. Bone otamgi mako rech. To min kro to pod ong'niana niana. Joluo ne wacho wach gimoro, kinda Kiteng'a nomiyo puko gwaro nyar min kro. Kinda Kiteng'a nomiyo puko gwaro nyar min kro. Tang'. Boro dhiang'. Komiya nan jabor tuwe ng'ute. Ng'ute kon gi togo. Tamiyo no chilo ka. Tabayo. Kok achwo to akwanyo kendo. Abayo. Ndalo adek. Mar ang'wen koro aye piny. Ok awach gi ng'ato nokaw. Koro aluongo nyathi cha bika. Eh. Kaw ba. Otama. Awinjo ngero. Awinjo Kimwom ngero. pod ibaya abaya. Ibiro ketho ng'ut dhiang'. Awinjo gero. Bas nyakwar Majong mana kaka iwinjo noendo ne wawinjo kaendi sigand Got Ramogi. Iwinjo ni Got Ramogi nigi ber, ne en gi ber malich mokalo. En sigande ng'ongo. En ema ogolo jobilo mane gweng'ni endi. Jobilo te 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 mane e gweng'ni endi nowuok Got Ramogi ka. Jobilo gi ne koro piny kendo gima ne dhi timore e piny ne gineno. Ne ginyalo nyisou ka masira moro biro biro, to onge kaka utang' ne masirano chon. Ne ginyisou kata ka koth biro biro, kata koth biro bedo maonge, mago ne onge gik machalo kamano chon. Iwinjo mopogore gi mano endo, nitie ber mang'eny. E Got Ramogi kanyo nitie pi miwinjo ni nyaka jolemo dhi kawo pigno endo kendo gitiyogo e lamo Nyasaye ne ji kendo ji chango. Kanyo bende nitiere en hembko moting'o gik mang'eny mok tang' wakwan watiek sani. Gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed gi kod giko mare. Mane kelonu chenro mar wan wan wan, en an James Abala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, Owarga Chieng'. Thothni adongo adoga rom gi nera.